Moko Skunde ywak ni kuomgi moko herot bang' sirkal techotnegi omenda matin ne somo mar ariyo. E gwenge ma Kisumu kod mamoko, jopuonj moko ywak ni omigi matin ne siling 100 matawo skunde. Riwruok mar jopuonj mar to osoko wang' sirkal e wi okang' ma kamano. Ka gwenge ma Siaya bende riwruok jopuonj dwaro mondo mi director mar somo e kaunti no olok mapiyo. Judith Omondi nitiere kod ler. Jumbe adek ka skunde onge omenda mag somo e aguche mag bengi. Ripod migawo mar somo odhiambo mar tich ang'wen ma okalo. Kata kamano ne oduoko geno bang' lando ni sirkal ogolo maromo bilion 22 ne skunde. Rameny e bengi mag skunde moko ahinya to Kaluo. Kata kamano ne oduoko geno kod mor mar jopuonj madongo piny. Nikech luoro ma jopuonj kod skunde nigo ka oketa yanga nonro mag skunde ge yamo, wapando nyingegi. Kata kamano ma e chal mar wach. Ma achiel kuom skunde kaunti ma Kisumu. E okang' ma okuongo omenda mane odonji e bengi nyocha en shillings 84. E okang' mar ariyo mane oneno e bengi ne en shillings 80. Skul machielo bende mana e kaunti ni ma Kisumu, okang' ma okuongo ne yudo shillings 4155, ka e okang' mar ariyo nyocha giyudo shillings 3920. Wacho ni capitation ma sirkal okelo sani onge kata barua moluwo bang'e ma wacho ni pesa ni dhitigo kama kata ka en siling 84 kaka moko yude, kata ka en 2000, kata ka en siling 4000. Ramogi wayudo ni skul temo kabisa na 17,000 idwa chulo watchman nang'o, skunde gi dhiran nang'o. Sakula manyiso ni pesa oro nyathi ka nyathi pesa di ore sikunde mondo wang'e ni ka oro siling 80 ka nyathi no min run to ka run nyalo tayo yore mag somo Kenya ka to wamo buru mayie ni mano en higa ka higa japuonjre ka japuonjre mar skund primar owinjo yud shillings 1420 ka junior secondary to owinjo mi shillings 15,000 kuom japuonjre ka japuonjre. Kata kamano jopuonj ka okalo kuom riwruogegi yango ni nitie midhiero e mbui ma indiko e jopuonjre mar NEMIS, mbui ma itiyogo e puodho kwan mar jopuonjre e skul ka skul. Samoro iyudo ka iseketo nying nyithindo duto e kompyuta to kiloka ng'eyi ni miloro dhodi mar ofis to gilokore red. Joma nyingira kwaro ok mi pesa to kama kware mang'eny molo maniket modong' ngechi ni pesa onge sikunduno ka NEMIS otamogi to giti kode kwano mar jo Kenya National Examination Council miluongo ni NEC. Jo kamar gir tir ba onge nyathi mar leo ma pes otase okubiru mar penj. Jo magi enroll te biro. Koro ka gionge data, gikao data ka Kenya National Examination Council. E kaunti ma Siaya, ma bende midhiero ni ogoye tach, bende koro riwruogegi dwaro mondo mi director mar somo oloki ka itude kod weche ma opogore kama oriwo buogo jopuonj madongo mag skunde. Wabiro mondo wabed kanyakla nikech wan gi county director of education miluongo ni Mr. Leonard Mbugwa Kabaki mosechandowa e county kae karibu higni 2 koro. Wawacho ni enough is enough, oromo. Waol. En gi cases mang'eny, en gi problems mang'eny. Chopo kama koro nyaka wakwa mondo jatelo ni Leonard Kabaki ogol Siaya ka. Nyaka gol Siaya ka niwach en ng'ama wiye tek, onyuole dhano ma wiye tek, moko go mbaka kod ng'at ma okete ni mondo ti kodo. Ma biro e kinde ma komiti mar somo e od bura to oyudo pek e duoko penjo e nyim komiti mar od bura marango weche mag budget e wi gima omiyo omenda ma ichwalo ne skunde odok piny e hik omenda ni. Cutting capitation now is basically postponing a problem. We are just saying we are pushing the can down the rain up to the time we are doing supplementary. Now, if supplementary will still be for sustainers of the current fiscal deficit, where will the money come from to reinstate the capitation? Judith Omondi, Ramogi TV. Geno mar lab tuke mar Odinga osetieki kendo koro